penjo manitiere ka en ni gima daktari wacho kata gima nowacho ni weche mag tich gi gin gik manitiere the 10-point agenda manobede kind jatend piny gi ogai mar ODM Raila Odinga. Ang'o momiyo sani kadang dwar ni chak wach gi kendo bende nitiere goodwill ka wang'iyo adieri mar Kenya kuom joma chwalo kwayo. Samoro ka Dr. Mark Matunga obedo piny gi jotelo mamoko to wacho ni wan gima oneno ka the Meshack plan mar joma tindo gin ni nyaka chugni gi thuolo mar tije. Then nitiere gima biro mar goodwill, chuny maber, chuny maler mar timo gigi. Bende en gima oseneno e Kenya. Mar ariyo, Kenya ywak ni omenda onge, mane samoro momiyo ok nyal chuo kata thuolo mag tije mathoth. Rombe gi mag twak gi biro dwaro pesa. Kidwa wuotho e counties duto kuom ranyisi kata kiluongo gi kamoro, nyiso ni nyaka iornegi fare ma gibiro go kata ka gichiwore kendgi, nyiso ni nyaka gibed jok mani kod ofuko mamor manyalo konyogi e chopo. Gigi biro dwaro pesa. Omenda gidwa wuok kanye? Magi penjo ma samoro ji gombo mondo ng'e ni ere kaka idwa tim gini mar kelo ber. Goodwill mar jotelo kuom gik moseng'isgi ni magi gik modwaro kaachiel kod kuom ma omenda gidwa wuoke. Odede. Erokamano George. Goodwill nyaka bedie sirikal to onge kaka there is only one way, onge kaka wanyalo fwenyo ni goodwill nitie ka sirikal ok odhi ahead mo ok declare niya wanyalo loso omenda moro matin manyalo inyalo ketie wach ni mondo wawinj duond jomatindo. Kaeto wawuog kanyo kwang'eyo ni e weche mowachegi mage madhi e policy, mage madhi e legislation, to mage minyalo tim atima wiye kata okete pend chik moro amora e Kenya ka. Nikech ka ok kamano to wabiro dong' jok mawuoyo e liete, to wawuoyo e Facebook, to wawuoyo e streets, to wawuoyo gi jofwambo e turfuong sama gibiro ojiwa, to gigo rumo gi kanyo. Nikech twak moro amora ma ok ji obede piny George mochanore, onge gima nyalo ting' kanyo. Ok wanyalo wacho niya naneno kama Matunga wuoyo gi Ramogi TV e chuny town, koro wachno wakaw wakete pend chi. Onge kaka inyatime. Nyaka ji bed piny kiwacho ni twagni olos kama to korumo to end game en magi dhi e policy, magi dhi e legislation, to makama tidhi tim gi executive order. Koro miyo jomatindo nyaka ng'e kaka sirikal ringo. To mogik nitiere gik ma wanyalo wacho ni sirikal ok osetime maber. Mano to sirikal moro amora nyalo bet gi deficit margi kata gima ok gisetime maber ahinya. To sechegi onengo wang'e ni nyaka wawuoge wach ni mar Raila Amolo Odinga gi kwethne mar Azimio kata ODM party wach niya wadwa konyo sirikal ni kendo wachiwo experts moko. Mbadi koko osomo bajet mokwongo mano timo. To ei bajet no mane kama onego mbako dhiye e interrogation niya to ei bajet no oting'o ang'o ne ojendegi. Nikech sama Mbadi odonjo nyaka sani aparo ni mak samoro nyineno kuma intie ni for the first time wayudo ka KRA osapas kata mana target gi bilion 16. Mago to wayudo ka e budget no oketie measures moko manyalo geng'o omenda moko manyocha kethore oyuma ei budget mar sirikal. Mago e pes miriwo kanyakla tiduogo iketo negodo iketo go mikakati manyalo ndiko Gen Zs gi owuoge ndara oyud tich gi andamana nikech gidwaro. Koro miyo e sechegi ok wanyal wacho niya koluong dialogue mondo ji obed piny mondo onona ne matut niya en plan mane ma sirikal oseketo mondo tijegi oyudre koluwore gi the 10-point agenda manyocha ne gi sign ka ok wayudo thuolo mar bedo piny nono mago to biro dong' ni abiro ka wacho mara idhi e street iyudo Mark Matunga ji wacho mare president luongo press conference owacho mare to koro ng'ato ka ng'ato wacho mana mare to ok wachop kuku mar wach mwawach niya mae gima wawinjore kaka Jokenya. Mae mamiyo duoko wakata ni nyaka wabed wanyalo tamore, but at the end of the day wabiro bedo jo Sudan notamore wuoyo kama koro chiko ni wuoyo ne magidhiye. Jo Israel gi jo Iran osetamore wuoyo for some time magitemo bare gi missiles kagi kacha, but at the end of the day mak bro nyisi ni gichiko mana kama gidhiye mesa. At the end of the day en mana mesa. Koro wan kaka Jokenya, Kenya marwa, Gen Z be nyithindwa,
gin Kenya ni margi in the future. Ginyalo amua ni gidwa delay wuoyo ni, to at the end of the day wabro wuoyo. To ginyalo amua ni wadwa dhi shortcut wawuo sani mondo modong koro walos gik moko to biro timore.